To Inyalo dhi mbele. Police nyaka ting' ating'a ting' mar rit jopiny nikech provisions mag articles moko adwa nuoyogo miyogi teko e constitution. Awacho gi maler ahinya. Kibire National Police Service Act, awacho maler ahinya. Kibire Public Order Act, awacho maler ahinya. Kibire gima waluongo ni Police Standing Order, very clear about tich monego police ti rito japiny. Kibire gimiluongo ni CPC, Criminal Procedure Code, olero maler offenses ma recognized by law, makosa ma japiny kotimo to law recognize. Nitie seche moko ma japiny ma police mako jopiny offenses ma are not recognized in law. Gimako japiny gi makosa ma Criminal Procedure Code ok recognize. Mago gik makelo dhano ok bed gi adier gi jopiny moloyo. To kata ka gin offenses mobedo recognized ma laws, nitie offenses mwaluongo ni minor offenses. Nitie chik makosa moko matindo tindo iluongo ni petty offenses. Iyudo ka police concentrate kendo imako japiny gi petty offenses gi, to en pesa, to en pesa, to en pesa. Mae manyayo, mae makelo kind japiny gi police ok bed maber ahinya. En adier makende, an adhi e police station ma thurwa ka chiegni pile. Ang'eyo ni nitie petty offenders mang'eny mimako amaka to en 2000, 5000. Koro jopindogi bedo gi mirima mang'eny ahinya. Omiyo nyaka waduog aduoga police accountability. Gimiluongo ni National Police Manual wache section 5, integrity mar police manual. Gimiluongo ni police manual no wache section 10, tamo police e corruption and taking bribe. National Police Manual section 10 wacho ni corruption and taking bribe, National Police Manual odagi. And awache kendo, joma some onego some. To police timo mano odiochieng' gotieno, kata sama wawuoyo ne gitimo mano. Magi gin gik ma nyaka bed implemented mondo mi wane ni corruption and accountability within the police oriere, to wabiro mana bedo gi